kaka department mar trade ma gitemo timo gimiyo ji information ma ng'eyo kuonde ma ginyalo dhiye market. Gitimo survey mar pinje mopogore ma ging'eyo products ma wan go, gigo ma wan go Kenya kae manyalo dhi. Koro gisetimo surveys go to giduogo ka to gikono jo Kenya ni piny ma kamae nitiere opportunity achiel ariyo adek munyalo dhi, to gi support be jok matimo biashara ma Kenya manyalo dhi kuonde go matim biashara. Koro ang'eyo ni gitemo, to pod aparo ni nyaka giti gi media kaka un gi mondo gimi ji ng'eyo, nikech ing'eyo ni ohala chiro maduong' kamae ni chalo kaka ng'at ma oyawo puothe, yaw gate puothi mondo ji odonji, to imbe nyalo wuok idhi donji puoth jomoko mondo iter dhogi mondo chieme. To ka in ionge dhok manyalo dhi oko kuno chieme e puothe jomoko, to ni in mibiro hinyori ahinya. Koro mano shida achiel ma nyaka sirikandwa ni ng'i kaka timo. Seche mang'eny jogo matimo ohala Kenya kae wacho ni timo biashara Kenya ka osebet katek, ma kembe mang'eny oseringo wuok mane ndalo moko nobiro kae nikech ne gineno ni Kenya ka kama ber minyalo time ohala. To gigo mamiyo en kamano, mokwongo en osuru. To mano osuru ma wan ema oketowa giwegi kaka jo Kenya. Osuru mani malo. Osuru mani malo matamo biashara, koro ng'ato neno ni atimo ang'o. Mar ariyo en energy. Koro bei mar mafuta kata mar sitima chando jogo madwaro timo medo ndhadhu ne gik moko, nikech value addition dwaro energy mang'eny. Koro mar adek en gima Nyangwe Soya wacho mar infrastructure. Sama wayawo chiro maduong', tiende ni wawacho ni gigo ma wan go kae watero oko mondo wadhi yud dola wakel Kenya ka, to gigo ok nyal chopo kuno. Ka giwuok ka to ndara mawuok Kisumu madhi Busia romo kama diny kama, to loche opong'o kocha to moko opong'o koni. Koro mano gima sirikal nyaka ng'i, kar dhi kucho to wadhi sign ni wayawo chichwa mondo jomoko bi, to wan watimo ang'o mondo wayaw ndara mondo ji otim ang'o, oter gik moko. Nikech ang'eyo ni nitiere ji mang'eny masani ong'eyo ni ginyalo golo kaka rech mbota miluwo e nam Lolwe kae, minyalo gol ka to dhi e pinje moko. Gigich mag rech ma igolo ga Lake Turkana ma iloso godo jogo matiyo usi mi itwang'o go jok ma oyang'. Mago products mawuok e rech achiel. To ndalo mang'eny rech achiel wan kwaseluwo rech e nam Sori to seweye lori kele Nairobi ka wan watieko wach. Jalupo dok kendo kinyo chako dhi luwo manyien. To rech no ineno kaka gik mang'eny makawa medo ndhadhu ne rech achiel no. Wanyalo yudo rech mibiro cham mo export. Jomoko nyalo keto kambi maketo rech e tin. Ndalo moko kidhi e pinje ma oko go yudo jogo maluwo rech mar salmon. Gigolo rech e nam. To rech no nitiere moko mitero ma fresh, midhi chame e hotel, midhi chame e supermarket. To nitiere ma giketo kembe ma kanyo ma medo dhadhu ne rech no kanyo. Baso infrastructure molos maber gi sirikal miyo gitero bidhaa go e kuonde mang'eny. Koro gima sirikal nosetimo maber en yawonwa chiro. To yawo chiro kata dhi andika mar yawo chiro no en step mokwongo. Koro step mar ariyo me gima winjo Nyangwe Soya ne wacho maber en sirikal nyaka ng'i kaka wamiyo jowa mijing'o mar ng'eyo ni ang'o madatim mondo amed ndhadhu mar gigo ma auso, mondo kik wabed jogo magolo njugu e lo to wauso njugu no kaka en no. Nikech iyudo ka jomoko biro kawo njugu kwano to gidhi rego value addition, to gidhi giketo e tin, to giketo stamp, koro oduogo ka ondike ni made in China. Ma koro wan wadhi nyiewe pesa mang'eny to njugu moyaw thoro ka. Ineno. Koro mago gik manyaka wakelo piny, especially counties. Ngeni counties wa tinde jok man gi telo mar agriculture. Koro nyaka walos, nyaka waelimisha jowa ni puro kekende. Nyaka wa elevate gik matimo wae puro kene ni kwa segolo bando, kata kisegolo avocado, kata kisegolo rabuon, to initieko iniseuso. Nyaka wang'i kaka counties go konyo. Ingeni wasebet county higni 10. Nitiere pinje moko ma higni 10 go dikoro sani nitiere kembe 5 e counties wa mag Kaluo.